January. Gini en by design koso nango. Jomoko ma obedo piny mowacho ni waket gini mondo gik moko diedi koso nango. Like a political question though. And a political question nekech ineno Victor. Kisomo article 54(2) mangano dhigo Kiambuni. Anyalo somo ni godo mondo jo Uganda owinje nikech mae momiyo ng'isi ni gini endi lwet dhano nitie. Article no wacho niya, the state shall ensure the progressive implementation of the principle that at least 5% of the members of the public in elective and appointive bodies are persons with disability. Nyakoberi ngama nigi ng'ol a selection panel. Mano ke gima article no wacho. Article no wacho ni ande ni state shall ensure progressive implementation. Mokwongo wadi kanyo en progressive. En gima ok nyal wango instant. Kaka kofi mikelo sukari gi kofi tirudo timadho. En gima nyaka bed ni nitiere mikakati mokete manyaka luma chieng, the realization can never be one. Meaning instant and progressive. The word man kanyo in progressive. Aya kichake di mbele ochako wacho ni 5% of members of the public in elective and appointive bodies. Kisungumkuti kanyo kendo enene collectively, not in one appointment. Collectively. Niki kichoko CSS, kichoko gimora mora e Kenya mangima. Ki collect the appointment and elective bunge senators te nyaka chieng moro serikal keti ni chieng moro wabro realize ni kichoko jogi te 5% of them and people living with disability. Okay, nyal single one appointment kaka cabinet. Owacho ni en kichoko jogo te. Kone neno kanyo. Martin ni kata president loso kata mana presidential working party on education reforms nyaka ensure ni progressively 5% nyaka nenre kanyo. Nekech yes. Tingegi momiyo task force mora nyaka nenre. Selection panel mar IEBC nyaka nenre. There are some principles moko monego keti. Nitiere schedules moko, policies moko, ma serikal oketo ma kiluwo through yiero no. To realization of that nyalo timore. Okay. Why do we say that? Apenye Victor. 5% mag ji ochiko enang. Okay. Ano kwano nyalo chalo maber. Inalo gimomiyo gini en collective. Nikech 5% mar ji ochiko en 0.0000. To onge dhano ma 0.00. Onge dhano ma 0.000. But kichoko the number of collective appointments and elective appointments ma Kenya ka kichoko gite you can realize the 5%. Inyalo kwano ni this is the 5%. You get it? And mane momiyo kata mana the act gimane gi ensure ni jok ma appointing authorities onego tim in the selection panel is only gender. Is only gender. Because Macha was a progressive process. Okinyalo wacho ni ma emwachako kode. Ma yes. Koro mane momiyo ngizini there is a lot of politics in to Kenya is a political country, but I tell you I wonder how the mokwongo tek ndi mondo gilo case no, though okanyalo as an advocate okanyalo watch case man court but tell me how you will realize the 5% out of the 9. Yes. Apenjo kama